Ageno ni rio maber machiegni penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. Mate chendo ni en Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' wago mbaka wang'e ni kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Akaw thuolo ni mar rwaki kendo rwak wendowa obonyiso ni nyinge ng'a. En nyar kanye, en laktar molonyo weche mage. Kae to kwa ketho kinde kata matin wadonje twak achiel kachiel. Daktari, machiegni penj laktar e higani. Erokamano ahinya Ruth. An Dr. Nelly Otieno. To an alonye weche mag psychological counseling. Ango kendo monega chaka anyisa anyar kano kolwa to adak atedo nyakach but gindo nyakach modak awendo kamoro ni Pehil. Erokamano nya daktari amor mar neni kendo wago mbaka nikech ing'eni seche ma iga chakoga kama thothne wantiere ga kod chandruoge mang'eny, dangni mag paro mabende e kama ilonye weche mag dangni mag paro, weche mag mental health, kaka onego bed ni wabedo kod paro mokwe mondo mi ngima obed maber kod weche ma kamano. Kata kamano adwa ni kawuono wakete maino kuom weche mag paro kuom nyithindo matindo. Wasebedo kwa wuoyo kuom dangni mar paro kuom mine mo oa konyore postpartum depression, wasebedo kwa wuoyo kuom nyithindo mabende gin rawere makorka kod weche makamago. Kawuono adwa ni wang'ia ni weche mag paro kuom nyithindo. Iponi ma twak manyalo konyo gandawa gi kama wantiere e higa ma wantiere ni. Kabisa Ruth, nikech wach mar dangruok mar paro ni sani ok oyiero. To ahinya nyithindo nitiere gi thagruok kabisa nikech wan joma dongo wagalo ni nyithindo onge pachgi onge gima giparo omiyo ok gichandre. To nyithindo nigi gik moko mang'eny mabende chando pachgi kaluwore gi kaka ngima sani chal gi gik mang'eny mobiro mopogore opogore, especially era ma wantiere mar ilongo nang'o kirango gimo kaka simbe, technology obiro manyien mang'eny, somo bende kirango kaka ne wasomo chon gi kaka gisomo sani opogore, gik moko mang'eny o change. Omiyo nitiere nyithindo nigi shida mang'eny moloyo kata moloyo joma dongo. Debe ni en kaka piny lokore koso debe ni en geno kata expectations ma piny nitiere godo ma oganda nitiere godo kuom nyithindo gi kopogore kod weche mag technology kaka piny lokore koso ang'o gini machwale duto gigieki gi contribute gik ma nyithindo kadhe. Kirango expectations nitiere mang'eny, jonyuol nikech of changes ma sani timore e piny. Expectation mag jonyuol kata piny bende opogore kaka ne en chon, omiyo mano affect nyithindo. Kato bas gik moko kaka technology mobiro gieki bende affect gi so many e yore mang'eny kabisa. Omiyo duto changia e dangruok mar paro ma nyithindo nitiere. E seche ma wantiere ka adwa her mondo mi wang'e ane kapok wadhi e chandruok mar paro kuom nyithindo mabende wacho nitiere gik mang'eny ma chandruogni nyalo miyo obedo. Wabo mulo gi achiel kachiel wang'e ni to yore mag tudruok manyasani, technology ka achiel kod geno kata expectations en ang'o ma thoro kelo ne nyithindo gi chandruok maduong' mokalo. To kapok achopo kanyo Dr. Nelly, daher mondo mi wamula ne to seche ma nyathi pachi okwe maber kata wanyalo wacho ni good mental health. Good mental health kata paro makare mar nyathi en paro machalo nade? Paro maber mar nyathi en paro mokwe. Ka nyathi ong'eyo ni kadwaro gini adhi yude, expectation mare bedo met, miyo nyathi bedo gi paro mokwe. Kadal ot kama odonge bende nitiere kwe ma jonyuol gin joma winjore kendo weche duto gin weche mohore bende kelo kwe. Ka somo bende kumosome en gi support maber moa kuom jopuonj, mano bende miyo nyathi bedo gi kwe. Ka nyathi e kinde relationship mare gosiepene bende nitiere maber, bende miyo nyathi bedo gi chuny mokwe. Wacho ka pile pile daktari ni wan dhano ma bende ok wanyal bedo kod paro ni gik moko duto te dhi adhiya kaka wadwaro kata kaka nyathi dwaro. Mayudo ni dala ka nitiere kwe, ogi osiepene entiere gi kwe, e skul entiere gi kwe, thothne ok timrega kaka wadware. Mana dear Ruth, but temo nitie manyaka tem. Nikech kata in ng'ama duong' gik moko duto ok nyal dhi maber kaka idwaro. Lakini nitiere expectations moko manyalo bedo met minyalo inwang'o kaka inyalo konyo. So kata mna kaka joma tindo gi bende ok en 100% ni nyako nwang' gik moko duto moyudo. But samoro gigi bende nyalo bedo maonge to kanitiere
kakipimone gimomiyo ok nyal yudore to gi kaminyalo chope kode to miyo chunye bedo nikech ng'ato oneno ka nitiere attention mimiye at least ng'ato wuoyo kode pimone kaka ka nitie matek lakini kwa timo achiel ariyo adek to wanyalo chopo ka ok wanyal yude duto but kwa yudo makama to wanyalo temo ka warito godo ka ponono nitiere changes manyalo bedo so magi miyo ng'ato nyalo bedo gi kwe so literally gima timore no kinwang'o expectation mare ok oyudore 100% lakini nus mare nitiere winjruok mantiere nitiere wuoyo nitiere hocho mabede seche ma wuoyo kuom weche mag dangni mag paro kuom nyithindo daktari ka awadhi adhiya nyaka higni 18 koso waketo maino e higni magi kuom nyithindo ma wawuogi Ruth dangni mar parruok chakore kata nyathi ma jahiga 2 nitiere gi gigi nikech kirango wawach kata nyathi ma jahigni 2 nitiere anxieties mabetie for example chopo kama nyathini onego bed ni sande ma chiemo serom to chiemo ni olewo donge nyaka pache dangni ang'o miyo chiemo ni olewo kawuono ikelo ni jatich nitiere ma usega ng'iyogo suddenly jotich gin joma ringo jatich oringo ikelo ni ng'at manyien idango pach nyathi so literally chakre kar higni 2 ma nyathi chako ng'eyo gik moko matin gini already nitie kodgi taet en koro gima koro idwa dak kode nyaka as long as ingima entiere to debede ni seche ma ng'ato nitiere kod dangni mar paro ahinya kuom nyithindo kochako kotino jahigni 2 kama ma abend gima nyalo affecte kata nyalo rocho ngimane kata nyalo roche kako oparo kako timo gigene kosebedo ng'ama ng'ungo koso exactly koko ong'iye maber ten gima onyalo dhi kode nyime nikech for example nyathi ka pache osechako dangni ka osechopo pache odangni e gimoro machielo kimiye chiemo to ok omor nikech pache ok ni kare so problem mar chiemo nie nyalo bedo gima koro psychologically en gi impact e wiye omiyo kachopo sa chiemo to gima ne chande cha paro osebiro koro chunye chako bedo mobuok omiyo en gima nyalo dongo go makoko range ng'eni ka chunyi buok ka gicha bro paro ni gima ni kadhecha to buok biro to koro en gima idhiga dhia nyime omiyo koko range to donge pod en tie omiyo kata obedo ng'ama duong' to donga mochopo ni gima kama notimore to nokobedo dealt with omiyo kochopo sano ero to gini chak duogo nuore kuome mano en achiel kuomgi ma koko rangi to nyalo chopo nyalo miyo nyathi dongi kanigi gino nyaka bed ng'ama duong' magin gigo ma bende samoro nyalo keto kata manyalo loko ng'ato ok ni kaka ne en ok kata kaka nonego bedi to nikech gik mano chandore kodongo nyalo loke ma obed ng'at machielo kabisa machakre nyithindo matindo nyaka ng'igi malong'o ginyalo bedo kod dangni mar paro nyaka jahiga 1 higni 2 nitiere to ing'eni mag gin higni ma warango ga kwagalo niya nyathi tin ahinya omiyo onge gimoro amora manyalo chando pache yet kiranga adier to chande kata ne in kaka janyuol imor ni kidonjo timor ni nyathi buok anytime kone ni kibiro tang' matimore obuok aboka nikech oparo ni dwa biro morni kata iwuoyo gi ng'ato wuoye gi duol man malo to miye buok seche duto omiyo pache osechako dangni omiyo onge chakre ka nyathi tin gini bedo kodgi omiyo nyaka watang' kendo nyaka wayaw wangewa mondo wang'e ang'o mwatimo manyalo miyo nyithindo bed gi paro modangni kapok awuok kanyo iyudo ka wacho ga pile pile ni wan kaka ne wadongo thothne wayudo ga tiyo kod ranyisi no iyudo ka ni nyalo chwadi nyalo ka ni nyalo murni to komo ni bedo dhano de bede ni nitiere kodhi moro ma wapidho Dr. Nelly kuom nyithindo ma wadeso gi ahinya ma idwa ni mondo mi i understand nyathi idwa ni mondo mi i meet kata idwa ni mondo mi chop dwache idwa ni mondo mi tim gimoro amora mondo mi gimane obed mayom de bede ni wapidho kodhi moro ma nyalo tamowa konyo ndalo moko mabiro koso Ruth gimora amora mitimo gik moko duto kizungu wacho ni tim gimora amora in moderation koro kata bed ni deso nyathi time king'eyo ni ngima nyalo lokore sa asaya gimora amora nyatimore gimora amora nyalo timore nyalo bedo maonge ni nyathi to kani iseng'iyo ni dese to koro ng'ama bro dong' mabro timo ma mar ariyo ngima bende lokore gik misani in go minyalo dese go nyalo chopo samoro ma gigi onge koro iweye kanye and inwang'o ka nyithindo ma gimoro amora mwatimo kwa dhi extreme wakadha ahinya
to nyalo affect ngima mar nyathi. Omiyo gik moko duto mwatimo, kata kaka wa discipline, kaka wadesogi, kaka wamiyogi, hera mwamiyogi giduto, nyaka watim gik moko duto in moderation to gi understanding. Mondo mi kiny kik obed kod buok moro ma osiko buoka pache kachiel kod obwongo ne ok okwe, wacho ni nitiere kod dangni mar paro. Iwinjo gima Dr. Nili owacho, gimoro amora ma watimo to watime e yo makare manyalo konyo nyathini kata kionge. Kik itime ahinya, to bende kik iweya aweya ni koro timo gima odwaro nikech ang' nobed kod dangni mar paro. Ka ochopo ni nyalo chwade tichwade, to kichwade moro mar inye mar konye e ndalo mabiro. Wakaw yueyo ka waduogo to wadhi nyime, kik idhi mabor kata matin, kik isudi ne kidieny mar ariyo. Ladies and gentlemen, a momentous celebration is here. Citizen Digital proudly marks its 2nd anniversary with an incredible milestone. We've made history. Citizen Digital is the first channel to soar past 2 billion views on YouTube. Not just that, we stand tall with the highest number of YouTube subscribers in Kenya. Join us in this phenomenal celebration of achievement, innovation, and incredible support from you, our viewers. Thank you, Kenya, for making Citizen Digital the #1 app for your news, entertainment, and a great deal of engaging content. Yuoye wich mang'ich mos ka itang' ni mar yie wich makamago gin mayom yom kendo nyalo chote yo mayot. Inwe chanda, kata kamano sani pacha nitie wach baba, gi wach nyaminwa matin monego beni wan sani. Baba, bende iniyiero mtoka ma an godo ni? Nyathina. Inyalo neno ni nyathi tin, samoro jahigni 2, samoro en jahigni 1 gi nus. Ineno ni nyalo timo gimoro amora midwaro. Kane wachako chenro ni, Dr. Nili nowacho ni kaka ji odak e ot ka nyalo miyo nyathini pache bedo kod dangni mar paro, kata pache ok bed kod dangni mar paro. Ji go kok e odni ma en tulo ma tamre gi nono. Nitiere kaka warocho obwongo nyathini. Samoro en ot ma ji ok wuo kata ji ok dag e yo makare, warocho pach nyathini. Omulo kata bende ni seche ma nyathi pod tin, samoro nitiere kaka itimone gik moko. Ong'eyo ni kochopo saa 1 okinyi to onego bed ni omadho chae kata omadho chak, to sechegi oneno kakalo. Magi gin gigo manyalo rocho pach nyathi. Dr. Nili, adwa ni wadog chien matin. Thothne nyithindo gi chako ka nyiso ranyisi mag dangni mag paro ka gin johigni 2 ka koso onyalo chako nyise ka pod otin, koso ka higni osedhi kar higni 5-6. Moloyo kochakore higni 2. Kineno nyathi manyocha ohero chiemo, chopo kama koro kimiye chiemo to chiemo ni koro is a problem. Ok more. Ok ocham kata gima nohero. Onyalo bedo gi chiemo kanyo. Ok en nono, nitiere gimoro. Omiyo nyaka kaka janyuol onego ochak nono. Ang'o manyalo bedo notimore? Most of the time nitiere gima o affect nyathi mamiyo gima kamano timore. Or oywak aywak otieno seche duto. Ang'o miyo ywak to kotuo. Kirange en nyathi mangima kopime daktari, itere osiptal daktari pime to wacho ni onge gima, nyathi ni ok tuo. Onego ipar gima nyalo bedo nitiere gimoro mano obwoge ma pod chando pache. So from kachakore higni 2, yot ber mondo mi kineno changes e nyathi to negi ing'e gima timore. Ma lokruoge ma thoro bedo kuom nyathi en kaka ywak ahinya. Ma agin nyithindo ma pod tindo. Samoro ka yande ochiemo ineno koko chiem maber, nyande nyathi machapni manyalo tugo, ineno ka koro tuke dok chien. Ang'o kendo gini monego beni bedo godo motang'. Nindo otieno ok onindi. Sa seche ne mag nindo koro neno ok onindi. Katino ka nyathi en nyathi ma koro bedo ka nyathi manyocha en cheerful, nyathi ma omor seche duto. Chopo kama koro mor ni orumo, nyathi osika ka en dal kabisa, to kitero daktari kipenjo to onge gimoro matime. Or onyalo neno
ka ng'ama chiegni or gima chiegni gima notimore ko neno ng'ato neno ka nyathi buoko nyalo ywak to onge kata gima oywago ka ng'ani biro kata ka ng'ato temo mule to oywak kabisa ni ng'atni. Mago gik monego wabed careful go nyaka wang'e gima ang'o momiyo timore kamano. Thothne ma timore ka nyathi osebedo kod dang'ni mar paro kuom thuolo marom nade koso te kata ka ni gimoro nobwoge dichiel to koro en gima koro osedonje obwongo ne ma en onego bedni oneno ni onego bedni en ga kamano. Atigni ariyo chakore immediately but now kokorange to en gima bedo dhi aming'a. By the time me realize ndalo mang'eny nyalo wuoyo gi janyuol to konan gini nachako neno gini dwe mokadho to nokakawe seriously. Ineno samoro osekadho dwe achiel, samoro kata osekadho dweche 6, nyathi dhi nyime gi gini eri nyaka koro ineno ka koro maybe o affect kata kane nyathi mane dende ng'eny ka dende odok piny nikech koro dende buok nikech gik mokadhe ok ochiem maber, koneno ng'ato pache opogore omiyo buogo ga dend nyathi kabisa. Koro neno ka samoro jonyuol neno gini kosekadho aming'a to en gima immediately ma nyithindo gin very sensitive. Immediately ma gimoro obwogo pache to reaction chakore. So nyaka wabed alert. Yeah. Mani wacho kata ni ponono ne okong'e nyathi maber to ngimane nyalo rochore mokalo. Thothne rochruok mag ngima thoro chalo nade kuom nyathi ma samoro ne nitiere kod dang'ni mar paro kapod otin, odongo gi gigi. Maka en koko cha to en koko manosiko, en uwi, en nduru mosiko, ma nyathini bende ng'ama ng'ongo. Thothne ang'o matimore kuom ngima nyithindo gi? Gimoro manyalo timore ineno ka nyathi ma kamano personality mare onyalo bedo ni en nyathi ma ne very cheerful and strong ko ineno ka personality mare dok piny. Mar ariyo kane nyathi manohero kakoro osebedo maduong' mosechako ng'iyo gi nyithindo wadgi tineno ko bedo gi withdrawals koro kodwa bedo machiegni gi nyithindo wadgi obedo mabor kodgi. Moko kuom gi o lose weight, moko bende habits magi mag chiemo koro dok piny kata ne nyathi mane nigi appetite maber to koro we ok oher chiemo odwa beta kamano ero kato kendo nindo koro dok chien ma kato concentration mare kata mne school bende nyalo dok piny ni nyathi ma kamano. Social activities ka nyathi ma kata nohero tugo gi jowadgi games and so on to koro withdraw from gigo ineno ka koro kodwa timo gik ma kamano. Also gima timore samoro koro kata dhi kaka school neno ka nyathi ni avoid all the time obedo gi excuses ma ok odwa dhi nikech ok odwa interact gi jomoko. Yeah. And then also to some extent and wasebedo gi cases inwang' ka nyathi ma kata mna jahigni 8 is attempting suicide nikech gini koro osechopo kumochope no ero. Yeah. Mago gin kaponono ni ok ong'i kendo bende ni ok okawo okang' makare e seche mowinjore. Nawinjo Dr. Nelly kani wacho kamoro kanyo ni kaka jonyuol onego bedni wabedo motang' kendo onego bedni wang'iyo nyithindo gi maino mokalo kaponono ni neno lokruok moro kata matin kuom nyathi to nitiere okang' onego bedni kawo mondo mi wageng' gini kik dhi mabor ahinya. Ang'o miyo thothne jonyuol ok kaw ga maino weche mag dang'ni mag paro kuom nyithindo? Ang'o miyo waigno kaka jonyuol? Mokwongo jonyuol mang'eny kata kwa wuoyo kodgi paro ni koparo ni gini odwa tero nyathi mondo odhi ong'i kata gi laktar ng'ama nyalo wuoyo gi nyathi mondo mi ofweny to giwacho ni gino nengo ne tek ahinya pesa onge ma gidhi timogo kamano. Mar ariyo moko bende giwacho ni gini kako radhi awuoyo oneno ka nitiere shida ka to kogolo oko stigmatization ji biro neno no fail en kaka janyuol ok notimo maber emomiyo nyathi ochopo kama entiere ni. Moko bende to en gima kizungu luongo ni ignorance. Ng'ato just ignore after all. I mean ma en nyathi chieng' moro achiel obro kadho gigi ma gik ma nyithindo duto kale omiyo obro mna rumo. So magi are some of the reasons momiyo waweyo gigi makoro chop kama koro hinye nyathi. Mani wacho ni koko ng'i nyathi maber yore ne mag ngima nyalo kethore nikech ok ochiem maber ok onind maber nitiere gik marochore e kit ngimane. Seche moko ochiem maber ok onind maber kodhi e skul ok onyal perform tiende ni rieko ne bende koro ang' nodog piny gima no nyalo bedo koro mano bende koro nyalo lalne. Seche ma janyuol oseneno nyathini ok chiem maber nyathini ok nind maber ka nyathi matin oywak mang'eny owito gik moko kaka koro mwaneno ka ani
Samoro waluongo ni terrible too. Makore eno chapni, ochapo wiji e ot ka a. Ang'o gini monego meni jonyuol timo? Kapok wachopo kama itero nyathi ir laktari mondo onego wami nyathi nikech moko kuom gitimo gini nikech gidwaro attention to neno ka onge. So kaka janyuol onego sani Ruth kirango gi ngima ma wantiere jonyuol odich, especially jonyuol matindo kaka un kamae udwa ringo left right and center, tich idwa monde okinyi, idwa duogo late, nyathini iwe gi jatich, to nyathini to ng'eni ne mama ne to macha bende kata wuon gi. Koro emotional attention gionge godo. So gimonego watim, onego wabed machiegni gi nyathi. Inyise hera, inyise nantie kata dich to sani koro antie. Kao sa kode. Kata kodhi ng'e wadhiro gi dhi tugoko. Dhi tugoko no ibe nyalo tugo kode. Nitiere gik minyalo timo kode mang'eny, kaka inyalo dhi go abal kod nyathi. Inyalo dhi chikori kode e tol matin. Wuon gi nyalo gwe kode mpira. Gik makama inyalo kao tuke ma nyithindo hero. Ibe kaka janyuol inyalo kao dakika 5-10 imiye attention no mondo itim kode. Samoro mano kende kisetimo nyalo miyo nyathi oneni kara ihere, in machiegni kode. Koro wuoyo kode to kotamore ni kamoloyo ka gin nyithindo makoro chopo kama chako ng'eyo ni en ng'a, to inyalo dwaro ng'ama machiegni kode. Inyalo kaka in ng'ama miyo nyameru moro nitie ni close kode, tinyalo keto mondo wuo kode mondo find out nang'o ma chando nyathi. Madwaro mondo samoro ok ginyal wacho ni, to nyalo nyiso ng'at machielo. Nikech samoro wan kaka jonyuol to gi pressures ma wantiere go, gima watimo ga wabedo mager. Ma samoro nyathi oluor nikech kwacho ni gimoro matin to ne iben gi gimoro makadhe wi. Ipapa ka wach moro osewuok e dhogi moko ne giwachi, to nyathi osedonjo ne. Koro miyo nyathi bedo maluor kata en gi gimoro to konyal nyisi. Koro gimone gitim idwaro ng'at ni machiegni kode manyalo wuoyo kode mondo mi ong'e. Ka en gi owetene kata nyimegene madongo, inyalo tiyo gi jok makamago mondo wuo kode. Ka en gi nyimegeni, samoro kata na house helps ma wantiere go, moko kuomgi ni machiegni kabisa gi nyithindo, miyo ginyalo yudo gimoro manie chuny nyathi ma samoro tami in kaka janyuol mondo yud. Koro nyaka item yore duto minyalo wuoyo go mondo mi kony nyathi. Imulo kamoro ka ani seche ma nyathi chako fwenyo gima en, to moro ok onyal yawo chunye, ok onyal yangore ni kaka janyuol, ber kimanyo ng'ato manyalo bedo kode machiegni mondo mi okonye. Seche mo chako fwenyo gima en, tiende ni ang'a timore kuom nyathini. Ochako ng'eyo gima rach gi gima ber. Ong'eyo ni kama mobiro ko loko wang'e kama, either ool or gimoro chwanye. Omiyo ong'eyo ni sano kobiro pimo ni gimoro, to kata en obiro bedo affected. Nikech nyalo ting'o duondi malo. So age no ero, ong'eyo kata mna chiemo sano gichako fwenyo. Chiemo ni ber koda. Ka en nyathi manyako, gima sani gitimo ahinya. Ong'eyo ni nyithindo manyiri gin very sensitive weight margi. Kachopo age no koro ging'eyo neno kaka chiemo moko ma gichamo ga ovyo. Ineno ka koro chako gole pache odwa chiemo matin nikech en exactly. Ineno ka koro kata mo odwa wire mopogore. Perfume ni kano kacho bodwa ni mondo goe. Kodhi no dwa chano wiye to chano ka gin nyithindo machuo to dwa ni mondo koro wiye mondo ong'adi differently. Kanyo chiliele gao to konena odwa dhi mondo dhi oliele e kinyosi, to bendo ng'e kinyosi manyalo liele. So ineno ka koro gisechako ng'eyo sano ero kaka en nyathi manyako, bende koro ng'eyo osiepe, the kind of osiepe monego bedgo. Kijok kode kata kitugo kode kingere, ni osiep nyen ng'e e skul tiwacho nyathi madicho ko mano ken osiepna, nikech ong'eyo gima osiep en. Omiyo gichako identify gima gin. Ma onego bedi jonyuol kati dich marom nade nyaka ilos thuolo ma inyalo bedo godo machiegni gi nyathi. Exactly. Ma en nyathini ma kata doko ntiere jomoko mantiere machiegni kodgi, to in owuon kaka janyuol tem matek. Thothne winjo ga kiwacho daktari ni joma mine onego bed ni bedo machiegni kod nyithinde manyiri. Joma wuone nyalo bedo machiegni kod nyithindo ma yawuoyi. Wamule matin kod kaka manyalo affect kata nyalo rocho pachgi, nyalo mulo weche mag mental health mag nyithindo. En very important. Ing'eyo makoro wuoyo weche mag sexuality. Nyathi manyako nitiere gik moko mang'eny ma
yot ne mondo pim gi ng'ama miyo wad ng'ama dako moko nyal nyiso wuon gi and wuon gi be ok nyalo bedo for example kochopo kama nyathi dwan ne chako neno periods mage ok en gima wuon gi bro bedo mayot mondo pimne so ng'ama miyo nego bed machiegni literally gi nyithinde duto but koro nyathi manyako nitiere gik mipogo ma ng'ama miyo ema nyalo pimo ni nyathi manyako to ng'ama dichuo bende manyalo pimo ni nyathi madichuo omiyo kibet kode machiegni ting'eyo gimokadhe ugombaka kode kimiye nafas mar pimo ni samoro because of nafas mimiye no nyalo miyo wach ni gik moko nyal pimo ni ma ok nyal expect no nyalo wacho ni omiyo kibedo kode machiegni tinyalo ng'eyo pache to king'eyo pache tinyalo konye e yore gieki kata mna kaka osiep machal nade moko nego bed godo to gimo nego bed godo ng'ama miyo nyalo pimo ni joma yawuoyi bende wuonegi nyalo nyisogi especially wuoro mohero nyathine kata bed nano metho nego nyise dangers mantiere gimomadhoni gimomiyo ok oyiene e higa ma entiere go mondo omadh gima joma dongo madhono so mago gik ma kaka jonyuol onego bed machiegni gi nyithindo mondo mi wakonygi nikech kok wakonyogi to gidhi ng'eyo gigi kuom jomoko nono ma ok bi nyiso gi e yo makare nikech gidwa fwenyo gik mang'eny to ginyalo fwenye e yo maber kata e yo marach kok wanyiso gigi to gibo dwaro fwenyo gi e yore mopogore opogore moro kuom jomoko ma ok bi nyiso gi e yo makare kata yore mag tudruok manyasani kaka simbe mane wawacho ka kod yore mag tudruok internet mane wawacho cha wang'e ne disadvantages kata rach mar weyo nyithindo mondo mi omany duoko kuonde ma ok owinjore ok ber nikech sama ginwang'o duoko kuom kuonde ma ok owinjore gi interest mar ng'ama miye duoko cha en mane nikech ji duto ok ohero ber omiyo nyalo bet neno nyise mondo mi nikech en gi interest waseneno udi makata mna owete wa mwadakgo opuonjo nyithindo to at the end of the day gine jok momako nyithindo gieki motimo godo gik moko ma ok beyo nikech nyathi dwa ng'eyo to koro wuondore nopuonje to puonje yo maber marach nopuonje motim kod no practical mondo nyise gima wuon nyathi ok nyal timo kode kai nyathi manyako kata nyathi mawuoyi so it's important mondo nwang' puonj e yo man kare kendo kuom ng'ama bende ojalie moloyo dhi yudo kuom puonj inyalo wuonde kata inyalo lal kode wamula ne yore mag tudruok manyasani internet kuonde ma nyithindo bende thothne thoroga dhi manye duoko mopogore opogore internet awacho ni gaji ne internet en mana internet onge adieri man kuro gimora mora internet koko bedo anyalo wacho gi dholuo kokirango to en gima kiyawo to gimora mora wuoki kata mana ni ng'ama ng'ongo inwang'o ka nitiere sites ma ji wuothe duge ji time gik ma joma dongo emonego tim to kanya nyithindo gin very sensitive koneno gima kamano to dwaro mondo ng'e mang'eny so kosegoyo wang'e moneno to dwaro mondo ng'e to definitely obro ng'eyo nikech koae mano to nyiso machielo kendo stage machielo gi kaka mopogore opogore to duto gin gik mok beyo omiyo nyaka wabed also very careful kata kwa miyo gi simbe to nyaka wabed careful nang'o ma girange sim anyalo wacho nitiere mine moko ma samora bet ko piny tiwinjo ko penjo ni kelane sim nang'o ming'iye to adier ka nyathi kelo tinyalo nwang' ka nyathi rango gimoro ma kata in wi kuot mondo ing'i so nyaka wabed very careful nikech internet oting'o gik moko duto to most of them ok gin gik mabeyo so either ilor nitiere sites minyalo loro ne moko nyal kata iweye gi sim kende ok onyal chope iblock gi or just totally deny nyaka chop kama ochope makoro kata kimiye to ng'eyo gima ber gi gima rach iwacho ni internet en internet gimora mora nyalo wuoke to nyalo wuoke seche moko winjore ma bende ang' nyalo kelo chandruok ne nyathini mana kaka nyalo kelo bende ne joma dongo Dr. Nili wacho kata ni kata bende dich marom nade ka uthuolo mondo mi ibed kod nyathi mondo mi irit obwongo nyathini irit pach nyathini mondo mi kik obed kod chandruok kata dangni mag paro wadendo kata ni mental health waka uyoyo ka waduogo kidieny mar adek en mari tende ni boyudo thuolo mar
penjo laktar e chenro mar penj laktar. Dr. Nelly boduoko penjo duto te ma inyalo bedo godo kotenore kod twak ma wantiere godo, omiyo kik isud kata matin. Book your hotel online with View Travel. Open Google or any search engine of your choice and key in our website www.viewtravel.com. At the top left side, click on the accommodation tab. Choose over 900,000 hotel options to suit your vacation needs. You can also choose from over 1,000 location beach, bush, cities and more. Contact us on www.viewtravel.com or 0703 254 254. Viewtravel.com. Dream, explore, discover. Pur mar maua, pidho jamni, magi te gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho? Mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur generally. E gima jopur iluongo ne janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo mora mora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna. Riwri kod alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Meher winj gima nyisi manapno pod ngima. Ng'ano no katho. Chal ni chieng' no en gi hawi. When judges are attacked publicly and they are hearing a matter, live matters, they feel intimidated. Ogai mar bad migao mar doho Martha Koome owuok motegno kowacho ni ng'ata man kod neno ne joyal bura gin jomibadhi opedh neno mar yango mano. Gik ma idonjo go e skul ng'eny kendo nengo gi tek. Challenge mwan go gin classes, wan gi kar nindo bende. Pek mar ochumi kod thoth mar jopuonjre ma irwako e skunde gin moko kuom midhiero ma onyiedhore chenro mar rwako jopuonjre klas 9 kawuono. Jogi nyaka mi license, nyaka waketi gi, nyaka wa register gi kaka jo hotel, nyaka giket gi giluongo ni ng'iyo kwe, security. Piny owacho yiene jochiw arita e ute koyugi okaw nonro mar ji madeso udigo ma sani osenyuolo luoro mathoth kaluwore gi nek ma osetimore e moko kuomgi. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Antere kod Jacqueline line. Jacqueline, hello, penj laktar? Jimo luongo. Machiegni Jacqueline. Awero kama na penjo laktar niya. An gi nyathi sani en Gabi. So kila kobedo matuo, so obuogore to wuoyo kende. So gini no chake nyaka na nyale nyaka sani time sani Gabi. To bise penjo laktar kotenore kod wach ni seche midwoke osiptal kako obuogore to wuoyo kende ni. Ase penjo laktar to nyisa ni seche malaria man malo. Kaka daktari ni kaza. Debe ni ang'o machando nyathi Jacqueline daktari? Sasa motuo to bang'e no to obuogore wuoyo kende. To wachन no chake korom nade? Ka pod otin kako konyuole. Maka kor konyuole no ere to maybe mana to maybe onego timo test malaria mo wachen kech malaria onego bedni thiedho to rumo. To kapok orumo to dhi nyime to koro onego otim test mo
moloyo kanyo to bende onego dwara psychiatrist doctor mondo cheki nang'o manie obwongo nyathi momiyo obwok kamano. Kanye mambe pacha ne ntiere ni chutho tudore kod obwongo kinyalo ng'in to en ang'o matimore obwongo momiyo onyalo bwok mowuo mana kende. Omiyo osiptal moro amora ma sani osiptal moro amora mantie machiegni kode nitiere psychiatrist. Koro kodhi to insist nodwa neno mondo nyathi one gi psychiatrist mondo chek obwongo nang'o matimore kapod ok odhi nyime. Kech pono no we modhi nyime ahinya to ito nyalo kelo ne shida moro maduong' nyime ndalo kaka ndalo dhino. Kech gimoro amora mane obwongo kobudho aming'a to medo gerore. Antiere kod Franklin na mondo akaw kiena. Franklin, hello, penj laktar. Oyawore nyaji. Oyawore anya machiegni. Mosna daktari ma. Wawinji? An nyan mbaka penjo kama. Iwinja maber? Wawinji? Apenjo ni nyathi matin ma jadweche adek. To samora neno koyuago e lwaga to omoro wang'e to buokruok be samoro buogore. Koro ang'o makosa, ang'o manyalo bedo ni problem mane ma en go? Koro daktari no nyalo lero na kata nyalo nyisa weche moko manyalo konye go. Mago to nyathi ma jadweche adek mane otere osiptal man machiegni mondo pim kendo. Nikech mano nyalo bedo gimoro mopogore nikech pod otin kabisa. Koro kodhi osiptal mondo odhi opim to gibro miye diagnosis mar nyathino. Nikech kaka isimu kama to seche ma obwogore to omoro wang'e ni chutho kaka wantiere simu kama ok wanyal neno gima timo nyathini bende ok wanyal ng'eyo ni otime kuom thuolo marom nade ma nitiere gik moko mang'eny especially age mar mowacho no dweche adek no nitiere gik moko mang'eny nyalo bedo ni en gimoro mane onyuolego so kodhi e osiptal akaunti Mama Grace kapok olalna. Mama Grace, hello, penj laktar. Hello, nyaji monyuongo, oimore machiegni. Era amor ahinya kod puonju no ero nikech ayudo mana gima nyocha timo nyakwara moro eka upuonjo kanyo. Jotich miwilo gi kara bende nyalo miyo nyathi bedo gi paro madang'ni nikech nadhi limo gi tayudo ka kaka jatich wuoyo gi nyathi, owuoyo gi nyathi matek ma nyathi oluore ma ko donje ot nyathi luore malo kata mingi ma koro nyathi obedo modhero ma nyathi ol moter nyathi osiptal. Itero nyathi osiptal iwacho ne jonyuol nyathini nigi problem moro e ngimane. To mano to nyathi ma ja achiel gi nus. Koro kapo nosebedo mobedo kamano, ere kaka inyalo kony nyathi machalo kamano? Nikech koro kete ineno ka nyathi nikech en jatich madok. Ing'e ni sama odok to min nyathi bo dhi tich. Koro obiro yudo nyathi ka nyathi odong' mondo koro okaw nyathi maber mondo ochak rito nyathi kaka onego riti. En odonjo gi to nyathi ochako dhawne to mano nyathi ma jahiga achiel nus makata wuoyo pok owuoyo. Ma yudo ni kara nyathi cha ne nyalo tho nikech dang'ni mar paro. To ka koro osedonjo ne nyathi machalo kamano, ere kaka inyalo konyo? Nikech ing'e ni jo osiptal to wacho ni nyathino ok tuo, ni nyathino dang'ni ni en mana gi gima chande. Koro bende nawuoro tayudo puonj ka ni kara kata nyathi mathin kata mana chiemb nyathi kara nyalo loko pach nyathi kaluwore gi kaka imiye chiemo. To ka koro osedonjo e pache machalo kamano ma nyathi kata koneno jatich to koro luoro buok odhi obed e kom to kunjore mana ni ok odwa kata min gi obiro to onge moro kineno ni min gi obiro nikech aparo ni ka odong' gi jatich to jatich wado kata lwete. Koro kosebedo modonjo e pache kamano, ere kaka inyalo konye? Nikech kata chiemo be ka koro imiye ineno ka nyathi koro ok odwa chiemo e yo maber nikech aparo ni ka gidong' gi jatich to jatich kata chiemo be samoro koro ok miye e yo malong'o. Ere kaka inyalo konyo mano? Mano e penjo mantie godo. Min nyathi koro nyaka kaw atua en owuon ma gima nawacho emotionally nyaka koro bed machiegni gi nyathi. Nyaka ochok nyathini koro. Nyaka ochok mondo konye. To kiseng'eyo kamano bende jatich be koro nyaka iwil. Nikech kineno ka en ng'ama onego bed ni isegolo but nyathini chon, ikel machielo to kikelo machielo to kaw time mondo ibed go kode. Ng'ama nigi nyathi nyaka rusani bedie. To rusani spend kaw nafas mondo mi ikony nyathi. So samikelo jatich manyien ibed kode mondo inyise gik midwaro, kaka idwaro mondo rit nyathi gi kaka idwaro mondo tim gi nyathi. To ibiro neno ka nitiere pogruok. Koro gi kamwachope ni daktari, nyathini dende osekethore ka
nyathini buok wamake maka kanyo ka Willis ka Willis pokolalna. Willis, hello, penj laktar. Hello, abo nyademo. Machiegni Willis, machiegni. Agoero kamano kuom puonj ma laktar puonjo. Kendo an kod wach moro kene ke tawinjo kama wacho kama nyathi me kod simu ma donjo internet. An kan ngi nyathi matin to asemba e sim. Tano kama nyani koro okungre mo tan ko kama tuwo. Kendo gin sete moko lal kod pach ma kata mana chiemo koro kochien. Mae kothi nyalo konyo nang'o? Erokamano. Erokamano ahinya Willis. Kapok waduoko Willis, adwa ni watie kod mar Mama Grace. Openjo ni nyathini gini osedhi modonje pache mokalo. Nyathini ok chiem ma dende osekethore. Nyathini irwako e osiptal ma kata ka min gi odonjo to kunjore akunja e kom. Tiende ni self esteem necha bende osedhi piny. Nyathini onge gi confidence, onge koda chia, onge koda adiera gi en owuon. Nyathi ma kama inyalo tim nang'o, inyalo konye nang'o kosegol problem ma min nyathi ema koro nyaka kaw ting' nieri nikech ma nyathine nyaka onyise hera. Onyise ni kata osetimore kamano kohero nyathi omiye chiemo sane gik mabuogo nyathigi otemo okaw sa kode owuok kode onyalo dhi kode owuotho kode oko otere oneno gik moko mopogore opogore otere otug gi nyithindo wadgi ne kaka nikech jotich mang'eny mwandiko gi nyathi kaka nowe ot ng'eni wan ok wang'e gima timore nyathini kata mondo obed gi jowadgi bedo matek nikech en odwa tieko tije nikech kaka iwinjo kowacho neno tiyo to omiyo odwa notiek tije gi e time nikech tije momi ichule to omiyo seche mang'eny nyithindo gibolo kucho koro min nyathi nyaka kaw jukumu mondo obed more time gi nyathi ang'e ni wadich watiyo but kata odhiambo sami duogono inyalo kawo nyathi idhi kode e mall kamoro iwuothie kode iter watni moro kata osiepeni man gi nyithindo iter nyathi kata 30 minutes mondo nyathi odhi otug gi nyithindo wadgi one kaka nyithindo wadgi timo bro konye moloyo kech ka en kende ka to problem yo bro persist koro kosegolo problem cha to koro nyako o change systems gik moko kaka nyocho timo gi nyathi mondo beg mondo nyathi one ka en machiegni kode momiyo ong'eyo ni kapo none kata bed matek mama na bro biro to mama pod ohera wanyalo dhi tugo gi nyithindo wadwa tugo ga kamae to en tich moko nego beni wene ng'ama miyo kende en tich ma family onego tim kamano onego nywakne jonyuol onego tim kamano kata ka ntiere nyithindgi madongo moko to giduto onego ginywak mondo mi gikony nyathini kaka Mama Grace nodhi mondo mi olim gi to neno gini kaka da nyathini bende embetiere onego kaw okang' mano onego bed no kaw obende nikech onego moloyo kaka mine madongo yot kabisa mondo ne ni jatijni eri nitiere chandruok kamoro ka to koro sano ere okiling iwuoyo ke samoro gik mwalingo gi kech waling wadeni mondo jatich obed ot ka aming'a to aming'a mobed ni ema nyathi ting'e ni hinyo koro thothne onego bed ni jonyuol timo nang'o nikech seche ma samoro jatich iwilo ok ing'eyo timbege ibo kawo thuolo mondo mi ing'eye isewuok idok e kibarua kata idok e ohandi odok adoka weche mane wawacho ka kapo nono ni isewilo jotich maromadi e higa to onego bed ni koro ichich ni kwanani to koro ok ber ahinya Ruth Tek chon nawuoro ga naneno ka ng'ato ne wilo jatich ahinya to nagalo ni en ng'ama kite rach but nange sani koro aseng'en ka in ng'ama miyo kata family man gi nyithindo ikri mar wilo jotich nikech inyalo wilo kata jotich 10 e dwe to ka ok gitimo kaka onego otim ka nyithindo hinyore to kinyal bedo gi jatich nikech idiro ni bed kode ndalo mang'eny ki itimo part ni kaka ng'ama ondike ichule msache irite maber idak kode kaka family ni obo onego otem mondo obo otim maber okawo nyathi kaka min gi kotimo kama tinyalo dak kode aming'a to kama notamore onego ibed gi expectation magi kaka ng'ama wuon ot ang'o mi expect kuome to kibiro kikiketri ni ol ka in ng'ama miyo man gi nyathi onge sama inyalo ole kidonjo to onego ing'e nang'o manotimore ni nyathi ang'o ma ineno kuom nyathi mopogore jatijni be onego investigate penjo mondo mi ing'e bende en comfortable moko kuom ginyalo kata nyis nyathi thaga kabisa kochako wachi nyathi thage to nyaka ing'e ni nitiere shida koro find out ni samo thagi ni itime ga nadi kata ibiro neno
kama minyalo timo. Daktari, aneno ka thuolo maya wanga ka, kata kamano naneno ka weche pod ng'eny e twagni nikech tiere gik moko manadwani mondo mwamul kaka keto cameras tinde ntiere nani cams kod gik makamago mondo mi monitor kata ingigo kata kaka nyathi bet kaka nyathi irito dala mondo mi kik obed kod dangni mar paro. To nikech sawo maya wanga, daktari, wach mogik ma inyalo weyo wagodo odiochieng' ma kawuono inyalo wachonwa nang'o? Inyalo wacho ni kaka jonyuol watem kabisa sani ngima tek, omiyo ji duto tiyo mondo mi kwanwang' kaka wanyalo konyore, to kik wawil gi responsibilities magwa kaka jonyuol. Ka in miyo kata bed ni tiyo kata dich machal nadi, odni pod odi, nyithindo gi pod gin meki. Jatich en jakony, en assistant, ok en min nyathi. Omiyo gik moko duto, ok en wuon nyathi, ok obiyo gik moko duto, wan kaka parents nyaka wakaw responsibilities magwa. Ni nyaka waher nyithindwa enough to mondo mi wa spend time kodgi, watug kodgi, wabed machiegni kodgi kaka wanyalo. Nikech kwa tugo kodgi wabedo machiegni kodgi, wabro ng'eyo sama pachgi dangni mondo mi wakonygi. To ka ntiere ma kisenwang'o gini, to ntiere okang' monego ikaw dhi tero nyathi mondo mi mondo dhi ochek gi daktar mondo mi ong'e gima timore. Samoro ng'ato neno chenro ni thuolo tame ma mondo mi otudre godo kodi, inyalo yudi kanye? Namba ni mar simu? Namba mar simu en 0726144949 wan iluongo ni Restore and Renew Wellness Center. But of course sani eri kendo nikech wan Karen, ji mang'eny ocha complain because of distance, but wa partner gi Luton Hospital mantiere on Ngong Road. So wan gi office mwayao Luton from next month. Omiyo kibiro Luton Hospital to ibro yudo wakanyo. Ne wan gi problem bende, ne wan gi ji wacho ni wakawo joma ni malo. Ka wan Luton, wantiere gi wards makoro nyalo kawo ng'ata bende mantiere kata mna gi NHIF, inyalo biro gandi, inyalo bedo admitted kanyo. Koro Luton Hospital wayudore, Karen bende wantie. Dr. Nelly, amorga mar bedo kodi nikech ng'eni seche ma ng'ato pache dang'ni ok onyal timo gik moko mowinjore, to wayudo ni gini nyalo chako nyaka gi nyithindo. Ageno ni odiochieng' machielo kendo kwa luongi timo biro wago mbaka penj laktar. Kabisa Ruth, sasa. Erokamano. Sasa. Ok abinjo ni dhi London? Antiere Ruth, wabro konyore. Erokamano ahinya. Penj laktar, ngima en mwandu. Daktari wacho ni nyathi en nyathini. Jogo makonyi gin gikonyi akonya, to nyathini en nyathini. Ka pache odang'ni moduogo mokethore makoro gikone ok onyal timo gik modwaro, in mibo bedo gi chandruok. Omiyo warit pach nyithindo nikech ngima en mwandu, oriti uru masani.